moro kikelo wach machal kamano nikech mano bende na chill nade mabende koro kelo kata mana network machielo mano kwang'io kata mana work life balance gi weche mag mental health nikech wang'e ni paro dang'ni mag paro bende na chill kuma chill nade mabende mine mana kaka chuo kata mana ng'ata nyalo bedo ni yudo koro walosane na kotenre kod wellness mental wellness ahinya mine mabende tiyo kuonde tije mopogore opogore bedo ohala waseneno kata mana mine ma dhi kata mana ohendni gi mopogore opogore nyathi yom kacha odhi gode chiro to chiro wang'ini bende nitiere kod koko to gima to notime maonge ok to noweye ot nobet kede koro walosane kotenre kod mano Damaryce. Amor mar yudo thuolo mar wacho wachni nikech GBL Group at Go Beyond Limited wan gi migao mar CSR miluongo ni Walk and Talk. Walk and Talk is a program that offers a collaborative networking platform mar miyo ji joma mine especially nyalo biro kata joma wuone kata nyithindo ji duto te nyalo bedo gi thuolo mar wuoyo kendo wuotho ka gin e wach mar promoting wellness and well-being, especially mental wellness. To kendo wayudo ni wach mar mental wellness ni en wach ma cut across the board. Iyudo ni kata mana weche mag pesa kelo issues gi mental wellness. Iyudo ni ji mang'eny osekawo ngimagi nikech samoro ne en gi gope mang'eny mok onyal chulo. To kendo iyudo ni mano emomiyo odonje paro mang'eny kaeto ok oyudo kanyo monyalo wuoye kata ng'ano monyalo wuotho godo mondo mi obed kako onyalo yudo kony mar paro to kata mana gi kony mar loso weche mag pesa go eko mondo mi oyud kaka okonyore. Koro Walk and Talk en program mane wachako ndalo mar Covid. Ne wayudo ni ng'eny ji ne onge gi kuonde mane ginyalo wuoye nikech ji ne ni kuonde mopondo, ji ne ok dhi kuonde mag tich, ji nosiko e udi. To jomoko ne nitiere bende ma ok nyal bedo gi opportunity mar dhi mondo mi gibed active and work with somebody. Koro walk tiende niya, in gi kaka inyalo wuotho gi ng'ato kendo in gi kaka inyalo yudo mentorship kuom ng'ato mondo mi iyud kony mano midwaro mondo mi weche mag paro odog piny. Talk nyiso ni in gi kuonde minyalo wuoye, in gi platform minyalo share. Koro joma mine wa encourage you mondo ubed part of Walk and Talk program. Nikech kaa waseloso a lot of networking sessions. Iga mokalo on World Mental Health Day in collaboration kod Sarova, Panafric, kod inyalo wacho ni migepe nikech ok gichulo atimo mos kuom mano. Ne wayudo thuolo kaka GBL Group mar loso kanyo mane ji obire jogo mani kuonde tich mopogore opogore kendo ne giwacho weche go manyalo miyo weche mag paro, tuo mar paro nyalo dok piny. Igani dwe mar abich, the third weekend kar tarik 24 kanyo wadhi bedo gi Walk and Talk program maduong' moloyo. The month mar May en month mang'iyo ga weche mag mine kabisa. Kendo wadwaro ni mondo wabed gi campaign through the Walk and Talk program mondo mi wawach weche mag ere kaka joma mine nyalo bedo gi jipo kigin kata moa kuonde mag migepe mopogore opogore mondo mi gibed ni ginyalo wacho weche mag wellness and well-being, especially mag mental, eyo mamiyo ok giluor kende yo mamiyo ji duto te feel ni weche mag mental health gi gin weche manama bende makila karam ne penjo Damaryce mabin na penji karam na toke chien kocha kala penji ni ang'eni nitiere grube supports mang'eny mana kaka ilosi ere kaka mine makamagi bende mine nyiri gi grube mopogore opogore nyalo yudo grube makamagi mabende siro gi kaluore kod chenro magi mag tich bed no manyo tich bed ni nitiere space mar tich kako nyalo rito tije makare. Erokamano. E GBL Group achiel kuom migao mwatimo en gimiluongo ni Go Beyond Networking. Koro e networking program waka wan gi kaka wakelo ji joma mine gi kamoro achiel kendo ki register kodwa to wan gi network mamiyo inyalo bedo gi romo gi jogo mamine mamoko. Kia kuom mano nitiere kaka inyalo donje LinkedIn en platform mar kama ji rome kendo en platform mar jogo
manigi tije mopogore opogore. Koro kidhi kacha to in gi thuolo mar connecting gi ji e yore mopogore opogore luwore gi migawo mitemo manyo. Dho ngere wacho ni your network is your net worth. Koro donje LinkedIn ng'ama miyo. Ka in gi simu donje LinkedIn. Bed gi account mari. Bed ni inyalo connect kod ji. Kendo inyalo neno gigo matimore kuonde mopogore opogore ka itibed achiel kuom networks go eko. Ka in miyo matiyo to in a corporate woman, donje group miluongo ni Women on Boards Network. Mano bende en network maduong' kendo maber kendo machiwo nyaka tiegruok ne jogo mamine kendo kelowa kanyakla seche ka seche kaeto wawacho wechego maluwore kod weche mag work to kata weche mag life. To an adwa siro moloyo ni to ki join the walk and talk program. Mano en migawo ma waketo kendo wan gi chenro mar joma mine ma miyo waketo kanyakla kendo seche ka seche wawacho topics mago mamiyi tiegruok e yo minyalo dak godo e yo makare, mamiyi tiegruok e yo minyalo bedo godo gi executive presence. For example, ka in ng'ano motiegore kendo dwaro ni mondo iyud tich e migepe man malo, wan gi tiegruok mamiyo ibedo gi social network. En yo minyalo bedo godo gi jogo manikodi e okang' madwa chal kendo ifeel ni inyalo share weche ni kanyo endo. So walk and talk program ni apromote kendo awacho ne joma mine. Join the walk and talk program mondo ibed gi thuolo mar networking kod mine mamoko kata gi wuone mamoko. To ma en mana kidienje mago mag mine matiyo kende koso kata mana mine mokti, mine mantiere ohala. En mana mar mine kende samoro. Ng'e samoro na joma chwo bende samoro woro ni to kara Sharon kawuono en ang'o. No ang'e ni wajiwo mine to kata mana chwo bende nitiere kama samoro neno kipindi makama. We awach ni wach moro. In 2021 ne wayudo thuolo mar bedo gi tich mar timo migawo mar wuotho gi mine mapuro 6 sub-counties mag Homa Bay County. In those 6 sub-counties ne wabedo gi database mag mine 10,000. Okay? Kendo ne waketo gi e grube e kidienje. Koro, ka duoko wach penjo mipenjo ni to gin mana mine matiyo. Mine mani e pur gi pith wan gi kidienje maginyalo donje, especially ka in e Homa Bay County. Okay? Kendo ne watimo gimiluongo ni producer organizations under the GBL group service provision. Ma sub-county ka sub-county nigi producer organization mar jogo ma timo pur kata pith mar dhiang', mar gwen, mag pamba, to gi mag rabolo. Kanyo nitiere grube mopogore opogore. Ka ibiro ginene kidienje mag mine mag rech e blue economy, Kisumu County gi Homa Bay County bende wasetiyo godo very closely. For example, nitiere chenro masani dhi mbele miluongo ni the bioeconomy working group ma an achiel kuom jotelo mantiere grubno. Wamanyo mine manitiere the fisheries economy. Anane working group mar steering committee mar fisheries. Kendo wawacho niya, wadwaro ni mondo watieg mine manie fishing economy e county mag Homa Bay gi Kisumu. Wakelo gi kanyakla, watimone gi gimiluongo ni capacity building. The month of March wadhi bedo gi International Women's Day. Kendo achiel kuom mine man Kisumu ma ochung'ne persons with disability wasebedo go kanyakla ma osemiyowa networks mag migepe manitiere Kisumu under different organizations. Watemo ni mondo wabed gi chieng' mar jiwo joma minegi gibi kamoro achiel mondo mi in observance of International Women's Day wabed ni wanyalo konyo gi skills building kendo wapuonjo gi weche mag value addition. Those in the blue economy. To ng'enygi gin mine ma uso rech, gin mine manie weche mag lupo,
kendo gin mine matemo mondo add value in the line of the blue economy. Koro omiyo ok en mana mine manie migepe madongo dongo kende, corporates kende, nyaka mine mantiere e kidienje man piny, kendo iyudo ni gine magi boost economy moloyo. Erokamano ahinya.